Bang' ndalo malach kabisa. Duond bura mar ODM ema umbe pod lach e pacho ka kipimo kod duond buche mamoko. Ma en kaluwore kod nonro manotim kod duol mar TIFA malero ni humb ODM sani ochung' e atamalo 20 kiluwe kod mar UDA e atamalo 17, DCP en namba 3 kod atamalo 12. Nonro mar duol mar TIFA koro yango ni duond bura mar ODM ni kod mbi mamalo kipimo kod duond buche mamoko e pacho ka. ODM sani ochung' e atamalo 20 kiluwe kod UDA atamalo 17, DCP e namba 3 kod atamalo 12 e kind duond buche mamoko. Kamano bende nonro noyango ni thoth jopiny siro riwruok mar siasa mar Linda Mwananchi motelie kod Edwin Sifuna e atamalo 74 kipimo kod mago masiro Linda Ground motelie kod Oburu Oginga e atamalo 20. E wi jalno ma jopiny deher mondo obed jatend piny e yiero mabiro, William Ruto ema umbe pod lach e atamalo 24. Gino mosebedo ka idho mos mos chakre higa mar 2022. Ruto iliwo kod Edwin Sifuna ma nonro wacho ni e jal ma umbe landre ng'wech kipimo kod jowadgi mamoko. Sani umbe ni atamalo 15, medruok mar atamalo 5 kipimo kod kama ne entiere dwe mar 5 higani. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka kata kamano medo mana dok chien e thuolo 3 mokalo mosetim e nonro ma kamano. Sani ochung' e atamalo 13. Kamano bende umma mar jalup ogaye mar Jubilee Fred Matiang'i kod jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua bende medo dok piny. Sani gichung' e atamalo 14 kod 17 ka giluworeno. Jokanyo mag duond buche mopogore bende nodwoko penjo ewi jal made gihero ting' bendech laro kom tend piny e yiero mabiro. Jokanyo mag ODM ni kod yie kod Edwin Sifuna e atamalo 44 kiluwe kod William Ruto e atamalo 20, Matiang'i luwogi e atamalo 9. Thoth jo UDA oyiengore e tok William Ruto e atamalo 84 kiluwe mabor kod Kalonzo Musyoka e atamalo 3. Matin e nus mar joma siro DCP e atamalo 44 siro Rigathi Gachagua kaka jatend piny, kiluwe kod Kalonzo Musyoka e atamalo 19, Edwin Sifuna ema ni kod ji matin e atamalo 3. Jokanyo mag Jubilee siro Fred Matiang'i e atamalo 73 ka atamalo 90 mar Wiper ni e tok jatendgi Kalonzo Musyoka. Magi timore kodong' mana dweche 13 to piny Kenya dhi e yiero maduong' ka oyangore ni onge jatelo moro amora manyalo loyo yiero e okang' mokwongo. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Kaluwore kod nok mar koth e piny Kenya mipidhe kothe, keyo nyalo bedo manok e jumbe mabiro kaluwore kod oro mosebedo kuom kinde malach. Ma omiyo sirkal